manyena. Nyakoro mgajuang wachako gi masira marapaya mabende notimru tino mana pinyiru godo odiochieng' makawuono. Masira mabende okelo tho mano mag ji 15. Masira makamano notimore e apaya Nakuru kochomo gwenge mago mag Eldoret kama ji 15 notho gi kanyo. Kabende nochiwo ripot ahinya nyaka luore kod masira makama. OCPD mano Nakuru-Eldoret North Juda Gadhangi wacho ni nyaka gisani ji madirom 15 notho e nyamburko makama. E jogo eko mabende notho ji 8 gin jok madongo ka ji 7 gin nyithindo. Nyithindo 7 notho e masira makamano, 5 kuomgi gin nyithindo manyiri ka 2 kuomgi gin nyithindo mayawuoyi. Masira makamano bende nokelo hinyruok mago ganda mopogore. Kaluore kod Nakuru-Eldoret North OCPD wacho ni ji 7 mabende noyudo hinyruok marach. 13 kuomgi bende noring godo e osiptal gi hinyruok makoni kod kocha. Mane wach mabende waluoni okinyi odiochieng' makawuono Nyakoro Mgajuang ineno kanyo kata mana e wang jowi mari tipo ineno kanyo mabende noornwa kanyo okinyi makawuono gi jofwambo magwa. Nyamburko mineno kanyo rang'iny mar bus ong'ere kaka King Classic, en nyamburko mabende nowuok e boma ma Kampala kanochomo e county mano ma Nairobi. Noriwore gi noyudo masira makamano kana gituomre gi nyamburko mano mar matatu mabende nowuok Nairobi kochomo gwenge mago mal Eldoret. Kaluore gi jofwambo magwa mabende nwaloso godo chien kocha. Negocho ni jiduto te mabende nantiere matatu makamano matingo jowuoth 14. Jiduto mana nitiere e matatu makamano notho te kanyo gi kanyo. Mana kanyisi ni OCPD mano Nakuru-Eldoret North bende nowacho kanyo ni ji 15 notho kendo notergi e kar kano ringre mano mamulo. Jogo mabende noyudo hinyruok makoni kod kocha kaluore gi jofwambo magwa mabende nwaloso godo bende noter e osiptal kata ne osiptal mantiere gwenge mago mamulo. Nyakoro Mgajuang ang'eni nitiere moko kuom joneno mabende noloso e masira makama okinyi makawuono. Kendo kwanyalo yudogi mar mondo mi wawinja nene ni joneno makamago nowachang'o kaluore gi masira makamano. Parni okinyi makawuono kanwa chako chenro mano mar openyi kar saa 12 mar okinyi notudre gi jafwambo marwa Evans Asiba e county mano ma Eldoret. En mabende nomiyowa e county ma Uasin Gishu, en mabende manomiyowa okenge makamago. Wenje na moko kuom joneno kaka nolose masira makamano okinyi makawuono. Baada hiyo accident tumeweza kupoteza watu 15, watu wazima 8 na watoto 7, na halafu tumeweza kuona majeruhi ya watu 7 ambao wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya Moro. Labda tuweza kusema ni kitu gani ilifanyika. Shauri hatuweza kupatana na driver wa hiyo basi ndio tuweze kupitia shauri hilo. Driver wa matatu aliweza kupoteza maisha, driver wa basi hatujaweza kumpata kwa sababu dakika hii. Kwa hivyo hatuwezi sema exactly ni kitu gani ilifanyika mpaka, lakini uchunguzi tumeanzisha uchunguzi na tutaenda kupeana ripoti baada ya uchunguzi kukamilika. Basi ilikuwa natoka Kampala ikielekea Nairobi na halafu matatu ilikuwa natoka Nairobi ikielekea Nairobi. Kuna gani ambao mtaelekeza kuhakikisha kwa kwanza tunataka kwa bima driver. Hii area tuko nayo hapa ni area ambayo iko ya milima sana, kwa hivyo ni black spot area. Kwa hivyo wakati wanakuja katika eneo hili